Ramogi nyisi ni bang' yweyo madundo tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Okinyi makawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, mago weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ahinya to gisani makoro en higni 2 mane jatend piny Kenya William Ruto nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne cham muma kaka jatend piny Kenya marabiche. Higni 2 waseneno pogruok mopogore opogore ma osebedo. Nitiere jogo mane kinde mane chamo muma ahinya mano jalup jatend piny Kenya nowacho noketo mitego moko e State House kacha mar mondo mi jomoko kik donji. Kata kamano joma noketo ne mitego sani koro nwaseneno ka koro giriwore kod sirikal kendo sirikal dhi mbele kod tiyo makare. Jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho no bro bedo ka oloso broad based government masani waseneno ka dhi mbele. Nyaka sani kata kamano nitiere weche mopogore opogore ma bende waseneno ka koro weche liekore ni nitiere paro mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, to mago gin weche ma iwacho kod jod bura manitiere machiegni kode. Magi duto gin weche mag siasa mosetimore e thuolo mar higni 2 ma jatend piny William Ruto kachiel kod jalup ne Rigathi Gachagua osebedo godo e telo. Kopogore kod mano Ramogi bende nyaka sani wanyalo bedo ni wapenjore ni masawa mar Kenya kata god Kenya barore kosango matimore. Kaluwore ni nyaka sani waseneno kwetha makoro siro lwedo mano jatend migao mar arita Kithure Kindiki kaka jaloso e lo jogo mawuok e masawa mar piny Kenya, to nitiere jogo ma oyiengore korka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaka jaloso e lo jogod Kenya. To gino matimore en ni jogi duto wuok e duon bura achiel, mano duon bura achiel mar UDA, kendo giduto gintiere sirikal. Ang'o matimore? Mago duto kotudore kod weche matimore pacho kae gi sani emodwa twake okinyi makawuono. Mane momiyo antiere kod welo adek, antiere kod yawuot luo adek ma wigi otimo jere. Wadwa goyo mbaka, wadwa bedo kod twak mong'ith mar mondo mi waporane wach ni piny Kenya ochomo kanye gi sani. Wendo mokwongo antiere kae kod Charles Owino. Charles Owino en jasiasa kendo coordinator mano mar duon bura mar UDA e gwengo mag Nyanza. Yawre Charles, ichiwo nado okinyi makawuono. Oyawre nyadhi maber. Machiegni twaka. Erokamano. Ramogi wendo mar 2 antiere kae kod Ben Onyach. Ben Onyach en janon siasa machiegni twaka okinyi makawuono. Erokamano dore. Machiegni. Wendo mar 3 bende antiere kae kod Meshack Odede ma en janon weche mag siasa. Oyawre Meshack, ichiwo nade? Oyawre Joyce, achiwo maber. Machiegni urudute twako okinyi makawuono. Ramogi in bende kamora mora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote paro mora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono chak kod Charles Owino. Higni 2 mar jatend piny Kenya William Ruto telo osebedo yo machalo nade. Waseneno weche mopogore opogore motimore, weche mane giwacho e kinde mane gichamo muma, moko kuom gi opogore kod gik matimore piny Kenya ka gisani. Erokamano Joyce. Mokwongo an gi mor makende ni oganda marwa mar luo oyie tiyo gi sirkal masani seche ma ji loso parties ma ji tiyogo to inwang'o ni buche mag siasa go ji loso gi mondo gilos sirkal. To wasebedo ka oganda wa temo e gine ma wan godo mondo watem mondo wanwang' sirkal, to kwase nwang'o sirkal e yo makare. Wabedo mana gi sirkal matin kane wariwore gi Ker Kibaki ka wakonye loso sirkal ma higa 2002. Ne waneno some development matin turwa kucho. Bang'e kendo ne wachako nyocha kendo wachako wabet gi wariwore gi Ouru matin bende. Ne nitie development moko matindo tindo mane wayudo. And then koro sani kendo wariwore gi sirkandni. Practically ODM podem gin minority e bunge. Kendo leader of minority en Junet Mohammed. But jo ODM olen sirkal jomoko matin e patigi mondo ti kodgi, kendo sani wan gi jo ODM nyocha okelo ministers abich e sirkal mar Kenya Kwanza ma president mar William Ruto. So ji abich go nitie joluo 2, nitie ja Coast,
nitie ja Western to nitie ja Turkana. Nwach ing'eyo ni ODM en party ma omako the whole country. Koro nok nyal mi mana jomoko kende. So mane gima berna. Nwa ndalo moko nabiro ka wan go wadwa ni. Chamo dhoge kabisa. Dako no oyo. Jakom biro bire e UDA either directly or indirectly. Omiyo luo obi o join UDA. A number of them sizable mondo join UDA. Kunyal keto all your eggs in one basket. Nadwaro ni mondo jakom emo yud joluo e UDA. Because ka joluo ko bire e UDA ne jakom emo kelogi to en tich mayot ne ker nwach onyalo decide ni okodil gi luo as a community as much okwanyal buoge nwa bro rengo nwach onge ni as long as en gi jatendwa to kamwa nyalo dhi onge. So it is important korana more mugik en ni sirkal osetemo manyalo lakini uchumi mar piny ok ber. To uchumi mar piny ok ber mwacho chakre kawuono. Kaluwore gi gik mosetimre e piny mangima ne wan gi issue mar COVID-19 noketho hala mar piny moketho economies mag piny. Ne wan gi wasebedo ga lot of problems kata mana sani wan gi problems Middle East. Ing'e ni sama nitie problem Middle East, whether an issue mar Russia gi Ukraine, whether an issue mar Israel gi Hamas, wabedo gi problem e yore mag mafuta, wabedo gi problem e yore mar corridor of trade mar Suez Canal, wabedo gi problem i supplies mopogore opogore including cereals kaka wheat mang'eny gi ne wayudo from Ukraine. Koro ketho uchumi mar piny. Wan gi issues mar climate change, drought and so on and so forth. So inongo ka piny ni a lot of problems. Omiyo ne wachako bedo gi problems gi earlier, even kata ka President William Ruto ne pok obiro. And therefore problems when wabedo as wan wawegi kaka jo Kenya ne wakao deni mang'eny to ji moko wacho ni deni go moko ok nyal wacho exactly ni no otimango. Example mar gin gik moko kaka Eurobond mane wakao. Ananyalo paro kane jakom pok oriwre go Uhuru, he warned government ni ukao gope mang'eny bro miyowa shida as a country in future. And gope go so miyowa shida because kata sani ng'eny pesa ma sirkal choko dhi e go instead mar dhi e development. So one kaka oganda mar Kenya nyaka wa unite together mondo wang'e ni to sirkal nyalo timo hala nade mondo sirkal oyud pesa. Nitie policies mang'eny mabeyo ma jakom has ever had ka entie i government or even out of government. The most simple things en kata mana structure ma Nairobi ka king'iyo weche mag northern bypass, southern bypass, ndalo mano kete minister mar roads kano muko ute in those places no bedo very unpopular, but sani gin gik ma konyo ji. To wan gi issues mag trade, wan gi issues mag East African community, wan ga lot of issues moro benwa sit together as a country. So government mar Kenya kwanza ne nigi pillars mane gi wacho ni mondo ji otim. Ne gin gi pillar mar improving agriculture, ne gin gi small, micro and medium enterprises ilongo ni SMEs kod cooperatives, ne gin gi issues mag affordable housing, ne gin gi issues mag health, and then ne gin gi issues mag environment. Magi e pillars mag Kenya kwanza mane gin godo. To maybe with time, which is good to give them time mondo gitim a brief, aparoni later abro bedo able to explain nito ere kaka sirkal osetimo gigi and ere kaka gigi nyalo konyo jopiny, gik mane gi promise gi sirkal ochopo kanye nyalo konyo jopiny nadi and ang'o mwanyalo timo together. One kaka Uganda wapo bedo kwa TWAK bende kotudore koda mano bottom up economic transformative agenda mane Kenya kwanza nitiere godo sechopo kanye nyaka gisani. Koro wan kaka Uganda luo en important ni mondo wang'e wan gi riwruok maber
ni wan joma nyalo kada demonstrate maketh piny ndala bich to piny okethre kabisa. But orikwangi ni sama koro wadonje sirkal to wadwa tiyo gi sirkande ni nade for benefit mar the whole country to gima most important mar oganda wa kako oganda Luo. And very important, jo Mount Kenya ginyalo differ politically. Mount Kenya kanyo pod I'll just give an example. Ginyalo differ politically. But sama koro gi look for a common purpose. So they sit together, they eat together, to gi plan together for purpose of future mar community margi. Manegi mwadwaro ni mondo wa develop that culture as a community. Mondo samaji discuss issues of development to we disagree to agree. Meshack Odede karwa kietu wako kinyi makawuono kapok adhiro nyaka sani koro wang'eni en higni ariyo nyaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua ne donje telo. Isewinjo kanyo kaka Charles bendo lero moko kuom mise mane gintiere godo. Kata kamano in korka kori nyaka sani inyalo wacho ni telo margi osebedo e yo machalo nade? Erokamano Joyce. Tend Kenya kwanza pok obet maber. Gik mang'eny pok ochopi kaka singo mane gimiyo jopiny. To mokwongo jo Kenya ne ng'iyo ang'o sana kipod iweyo gigo mane jakom gi Azimio kaka kweth singo ni dwa timo ne jopiny gi gigo mane Kenya kwanza gi team ng'iyo ni singo ni dwa timo ne jopiny. Nitiere gik mane jo Kenya odichgo kata ma jo Kenya odichgo. We are still a third world country. To nitiere gik ma very important in any third world country kamora mora. Number 1 en weche mag pek mar ngima, cost of living. En kamora mora e piny mora mora manie category ma Kenya nitie. To bende sani ok kata mana third world, kata obed mana first world ka US. Cost of living en gima otelo e yiero mora mora kata election mora mora ma piny no dhiye. So okawadwa ng'iyo higni ariyo mar William Ruto gi Kenya Kwanza as a government, wachako gi kanyo cost of living chal nade. Bende ji nyalo afford chiemo. Kane William Ruto kao telo, ji ne chiemo kata cost mar ngima, pek mar ngima ne ni kanye to sechopo kanye seche gi mano gimora mokwongo monengo wang'i. Number 2 en health. Nikech kamora mora kawasea cost of living ma deal gi gimichama ahinya to wanyalo dhi e weche mag health. Ka tuoche oyudore be jo Kenya yudo thieth e kiwango maber moloyo kaka ne gin e kinde mane telo mokalo ne nitie koluwore gi sama ne William Ruto gi Kenya Kwanza okawo telo nyaka sani. Adieri mantie en ni be jo Kenya feel ni weche mag thieth gidhigo maber moingo kaka ne en chon. Mano okang' mar ariyo monego wang'igo tend Kenya Kwanza. Okang' mar adek kendo mogik en okang' mar weche mag somo. Kwasea e chiemo gi rwakruok to wadhi e health kata weche mag thieth to wadhi e weche mag somo nikech kanyo ema koro bro terowa e kuonde machalo rieko mwachiwogi gi end up kanye be wanyalo timo gik machalo manufacturing gi gik makamago wanyalo gerore nang'o nikech mage gik masomo koro kelo. So kwang'iyo weche okenge adek gi to wanyalo break down mwang'e ni Kenya Kwanza oa kodwa kanye higni ariyo magisetele nyaka sani. Koro jopiny mawinjo wa ong'eyo kendo gibro mi report ni kok chakore e weche mag cost of living ang'e ni ne wa zero down waparo kaka Kenya Kwanza noketowa wa imagine ni cost of living en mok duka ma idonje duka ting'iewo ni nikech mogo kiana en pesa di to koro sani mogo pesa di according to them mano cost of living orumo. Not minding ni nitie gik mang'eny ma kawang'iyo wanyalo ng'iyo ni jo Kenya chiemo pattern machalo nade. Yes, kuon en one of the staple foods, but gik machalo rice wase produce marom nade. Ne gik wachonwa kaka ne wa produce nikech nokel mbolea moro mabe bang'e oduogo bedo a big scandal e piny Kenya ni mapok nodwaro nwang'. To kata kapok ne scandal no biro, wan gi gik mamoko ma jo Kenya tiyogo e chiemo gin to bechgi ochalo nade. Gimachalo mkate en odhi kanyakla gi kuon. Kamichame kuon gi mkate
gidhi kanyakla. Bech mkate dipo ni oseridore piny e higni ariyo gi koso se maintain kuma ne entie koso se idho malo. Mago to me e ka king'iyo ka dipo ni Kenya Kwanza as a government gi William Ruto kotelo negi osetimo maber kuom cost of living. Kodhi education we all know. Wate kama wabeteni wang'e mess mani education sector nyaka samwa wueni. Pok wayudo puzzle kata president sani kokanyo oketa put machielo mondo chak ong'iye gik machalo funding model manyo gi propose gi. Nyiso ni e weche mag somo pok wadhi maber, ok wanyal chiwo any good score ne Kenya Kwanza. Kogik e weche mag health wang'eyo kabind issues mosewuok kaka kumwadar kwadhi dakteche, clinical officers gi nurses ok wasebede okang' maber maluwore gi kabind promises kata singo mane William Ruto kaka ng'ama ne dwaro kom ochiwo e lo Kenya Kwanza. So in short, aneno ni okenge adek gi oromo wang'eyo ka Kenya Kwanza osedhi maber kata pok odhi maber. And jopiny bro mi duoko. Onyach kaluoki e twak okinyi makawuono isewinjo kaka Owino kaachiel kod Odede oloso kotudore kod higni ariyo mano ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne e telo. In korka kori inene yo machalo nade? Higni ariyo gi osebede yo machalo nade? Bende jo Kenya oseyudo lokruok moro kata ber moro kotudore kod kaka ne gigoyo mano campaign mar Hustler e kinde mane gitimo kisera mar ombulu e higa mar 2022? Ero kamano Joisa. Gikora to aneno ni nyaka sani sirikal mar Kenya Kwanza kotelne gi Dr. William Samoei Ruto to pok oyude makare kaka ne gi miyo jo Kenya promise. Kane wani campaign higa 2022 Kenya Kwanza agenda ni maduong'. Ne ni ere kaka gidwa keto ng'ano mane piny mogik bo bede dhano Kenya ka. Ahinya to ne gi ng'iyo rawere to gi joma mine ma kenge mang'eny ma gi jok ma vulnerable e community wa. To iyudo ni nyaka gi sani onge gino ma ja piny mana ni piny cha mano go ombulu based on the promise ni ma sirikal mane dhi miyo joma ni piny be idhi malo osetimore nyaka sani. Winjo ka jaduong' Chal wacho ni wakaribia sirikal koro tado nyise ni sirikal ok apar ni Raila ne odonje by design. Ma en gima nyocho chuno ni mar piny ne wang'. Nochopo kuma sirikal osetimo gigo ma ok ber ne oganda Kenya mzima. To chopo kuma ng'ata achiel nyaka ni wuog oko ma kwe Kenya mondo kwe bede nikech deonge deni ni Kenya Kwanza en sirikal mosetiyo maber. Kata mana unrest manyocha ng'anyo bedo ma jendi odhi ndara malich kago kok e weche mosebedo maricho doko bedo. To an aparo ni Raila in his wisdom as a statesman and gi position ma Kenya nitie in Eastern Central Africa waka kaka Kenya inchi mongirore ma ene midonjo kata kido bire Eastern Central Africa ka kwe nyaka ne bedi ka gik moko nyalo dhi mbele. Koro ato kanyo ta gwenyora kode Raila kapano donjo sirikal by design no chuni achuna ni chupo sama koro piny nyaka dhi mbele. To Kenya Kwanza to se gore piny mang'eny boloyo berne. Mokwongo goruok ne piny mogik en weche mag loso chike ma ineno kaka nyocha nobedo gi lwenye wach passage mar wach budget nikech budget mirito ko piny. To kidwang'e ni sirikal en sirikal mogore piny ka en sirikal ma kata mana budget morito ko piny ok onyal kalo to be mae mokelo lweny manitie. Mar ariyo kane gi campaign ne giwacho ni sirikal mokalo cha ni mano obede gi corruption mang'eny kabisa. Tadira makende ni nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza mar Ruto kawo piny higni ariyo gi scandals mosebedo ma osewachi kata ing'eyo jopiny bong'eyo en corruption after corruption after corruption. Be momiyo kawuono kata koro noloko migepe moko e sirikande. Tiyudo ka jomoko nok nyal kata duogo. To ka jomoko ne duogo to koro itero gi migepe moko nikech migepe mane gintie ineno ka corruption nobede malo kabisa. Koro corruption en gima no promise sama no campaign ni dhi rumo to pod waneno mana Kenya ka. Machielo manyalo wacho en the public unrest but even kata mana gi jotij sirikal
nyaka ne sirikand Kenya Kwanza chak tich higni 2 mokalo. Waseneno a lot of demonstrations from civil servants. Obed ineno ka gima timore health sector, ineno gima timore weche mag walimu, ineno kinde ka kinde nyaka yud ka nitiere grup moro mowuok mang'anyo ni weche ok beyo gi kaka itayo piny to kata kaka itayo jo sirikal. Koro anyalo wacho ni higni 2 nyaka sani to Kenya Kwanza pok odhi maber. Gima nyalo wacho ni bet gitimo maber nikech ng'ato ok dibed jaricho te. Aneno ka gima the infrastructural development mane ochakore sama ne gintiere sirikal machielo cha gi Uhuru, tineno ka moko pod idhi go mbele kendo pod yaw. Then again nyocha neno ka gitemo kelo gimoro kamar affordable national housing. Mano gima ber, en mana ni kaka nokele ema bet nok ber ne jopiny, but chutho to en gima kinyal go mbaka ma uyanga madira ne iye to mago reforms mabet beyo manyalo tero piny kamoro. Koro ato in summary tanyalo wacho ni Kenya Kwanza higni 2 sani to pod ogore piny. To anyalo wacho ni siasa mane jatend piny Kenya William Ruto goyo e kinde kisera mar ombulu gi siasa mogoyo sani opogore. Nikech adiera Charles ka wang'iyo kinde mag kisera mar ombulu, nitiere wechego mago mag extrajudicial killings, nitiere wechego mag abductions. Gin moko kuom gigo mane jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni ok wabinene sirikal mare. To adiera higni 2 gi nitiere nyaka sani, nitiere kata rowere 3 mapok onge kuma gintiere. Gino momiyo nyaka sani koro no ng'adne kata ogai mar obila twech to sebuono chik mar doho. Nitiere chayo doho mano wacho ni sirikal margi ok bitimo, nitiere wechego mag extrajudicial killings kaachiel kod wechego mag abductions mane giwacho ni ok bineno e sirikal mare. Kata kamano sani koro waneno ka tango loko gigo ema waneno ka timore. Nyalo bedo ni siasa mane igoyo kinde kisera mar ombulu ne gin mag lombo jopiny, to migoyo sani kata weche matimore sani koro pogore. Owino, adwaro ni mondo question no abro duoki bang'e. Yes. Adwaro ni kik wa divert e wach mar scorecard mar sirkal, then wabiema wach poka wuoye scorecard. Atimo mana introduction gi summary ma wacho ma wacho mor mara mar jothurwa donjo e sirkal. Kata kamano Odede kaachiel kod Onyach to komor giwacho ni podi it's okay. Mane momiyo ODM pod nie opposition. Gima gitimo gi lend government gima giluongo ni broad based government. Wadwaro ni opposition pod obed strong mondo keep government on check. Ng'ata monyuol madhano nyaka bed gi weaknesses mare. Gima adwaro ni mondo wawach adieri ka wan jo Kenya, ka wadwaro ni mondo this country odhi mbele. This country ok en William Ruto. This country belong to all of us and wan gi responsibility ma omiyo nyaka watim certain things. Mokwongo jakom nyocho okobiro e sirkal in unstructured way. The question is ni nyaka ing'e ni jomage mane promote those civil unrests and bende kane sirkand Ruto tho opodho piny, ng'ano mane dhi bedo president. Raila nyalo bedo ni neno osebedo in this system for long, kendo nyalo bedo ni noneno the consequences mar government ni podho gi government ni remaining standing, mane gi more negative consequences than the other. But gima duong' Odede manyaka wakwong wawinjre ni cost of living ok ochakre gi William Ruto. Cost of living nyocha Uhuru weyo sirkal ka. Let's be honest. Ka sirkandi ni nigi gope matamre gi nono. Nitie threshold ni ng'ama osomo. Nitie threshold mar gow moyieni kao. And ang'e ni obro nyisa bang'e ni kata sirkandi ni osekawo gope. Ok inyal run sirkal ma onge deficit. Ki ng'ama osomo maber kaka in, isomo nyaka finance. Sama Iran government, in whatever collections mibro bedo go nyaka ibed gi deficit. Mane momiyo king'iyo 2022 budget ma 2022-2023, mano was the last budget mano Uhuru timo. No kaw go mar 1 trillion. Going forward 2023
2024 first budget mar Ruto no medo suru to ne wakao go mar 700 billion. Wabedo less gi 300 billion. Go makoro nyocha projected 2024-2025 ne wadhi kao ne kendo chako medo suru ne wadhi kao gowi mar 500 billion. Meaning ni rates mawa mag gope ne wadhi go kawaduoko piny kalure gi other sources of income mwabedo godo. As we speak today, pesa mwayudo e pesa mawuok loka jothurwa maremit pesa ma aloka is quite high and mana second to actually o bypass pesa ma tourism miyowa. Mano mineno ka sirkal is promoting this idea mar labor. King'iyo the number of nurses lately mabedo negotiated madhi loka, even teachers, it's in record, there are very many, and that bro promote onge nyathi minyuolo to chako ringo ibet mulo, you go through stages. Even government ok nyal biro kawuono to solve problems because government rely on several sources mag finance, and problems ma the world nigodo pokorumo gimedore, and mano miwacho ni we must work together as a team to ng'iyo ni what are our sources. If you say there is corruption, it's true. Level of corruption is still very high. One gi investments muru beni miyowa pesa, one gi Lamu port mawakete a lot of money, one gi SGR madhi Kisumu mudong e korio. That SGR watiyo a lot of money during Ouru's period to build it. To aka SGR poko chopo Kisumu, it cannot make meaning to Kenya government because ko chopo Kisumu yakakoro containers madhi Rwanda, madhi Uganda, Nwango Avenue through the sea, because nitiere mzigo mitingo gindara inyalo 40 feet container nyalo muna tingo 35 tons. To mzigo mitingo by rail and by sea 40 feet nyalo tingo up to 60 cubic meters. Manyiso ni the manage issues mag reduction of costs. So okwanya wacho ni Ruto bire sirkal monwango ko uro se ketho ni to Odede expect within one budget. What even this financial year, this budget has not been done, ni Ruto says solve problems. Now let me come to Ruto's agenda. Gik mo wacho ni ka kiwacho ni bech kuono di malo or the pain. The biggest challenge samaniwa the election 2022-2023 gimane jo Kenya wacho was unga, because money is step of food. Marwa Odede ni chamu kuon pile kata chele oko cham kata chapat oko chamu kuon pile mo chamo jodala chamo mana kuon chele waneno kaka gima jomo mewe ma chamo. Odede poko mewa ahinya bedo jomo chulo ne fees bet talagany kako timre tabu ne ngeny moko chiem kende. Agriculture emi wacho ni ema lead economic development marwa. Adwaro ni mondo wawinjre kaka oganda. Nitie gimiluongo ni fertilizer mineno mogoyo ni. Fertilizer Odede ana japur, and there is evidence to that. Kata kiwuok ka miriembo sani midhi Ugenya ibo nwango kwa puro maber. Iwinjo. Nyocha fertilizer thaga kabisa, and ok nanyal puro puothena te because fertilizer ne siling 7,000. Sirkal oduoko fertilizer siling 2,500. To wach fertilizer mabadi manwaneno cha mano is okay. Mano bedo dealt with separately. Wawach gima factual. Sama wuoyo kodi ni this season e Simbaka na yudo message manyisa ni sirkal omiya fertilizer o allocate na gunde 78. Gunde 40 mag pitho, gunde 38 mag top dressing. I download to tadhi cereals takao fertilizer at 2,500. To kata sani kapodi dhie ordinary vet shops ibono ka fertilizer pod gi uso mana siling 6,000. Iwinjo. So number one gima nyaka watim, nyaka wawinjre gi chife wa gi jothurwa ni every person mondo enroll, mondo ndik nyinge kata en mana gi eka achiel ondik nyinge mondo sama location ma thurwa biro to bi mang'eny.
eche moko min Odede oketo min gi ni fertilizer rach. Koro min gi okore register. Koro konyal feel the effect of fertilizer dalagi. I don't know. That could be the case. Fertilizer ni nyaka jo Mount Kenya tiyo kode e chai, gitiyo kode e coffee, nyaka other communities tiyo kode. So one kidhi thurwa, I take example Ugenya, wapuro. And kineno our product, even our member of parliament, sign mar party ne MDG en oduma. Because kano bire telo, gimano kwango timo, no miyo jopiny kothe mondo pidh chiemo mondo yud chiemo. So I encourage jowa, ni sami wacho wach fertilizer ni. To mondo watim ang'o? Mondo wa promote fertilizer, ji teo register mondo ji oyud this fertilizer. Kikwa ubed ni wana negative. Wa promote usage of that fertilizer mondo oyud fertilizer mang'eny. Iwacho chele. Ochele thurwa wan gi kamiluongo ni Yala Swamp. Ing'eyo jomoketho Yala Swamp. Okadwa wacho no Owino indiscipline, ogoyo ji. Dominion no biro, ing'eyo gimane politicians otimo. Yala Swamp is not working properly. Last week kanyocha ne wan Siaya, 2 weeks ago, gi president. Ne wadhi Usonga. Usonga 2022. Jo Usonga ne nigi problem mar kodhi mar ochele. An awuon kaka Owino natero ne jo Usonga kodhi mar mchele magipidho nyaka sani. Na wang'iewo Mwea 1,150,000. I bought on my pocket mamiyo jo Usonga. I am very happy ni Governor Orengo. Out of that mchele ma Usonga no, or install a machine ma process mchele in Usonga. Kidhi Kisumu wanga Ahero. Ahero is so big, the swamp is not being used maximally. To king compare Ahero gi Mwea. Mwea is doing very well, and private investors majo Mwea or invest on machines mankuro. Omiyo Odede nyaka wa change our attitude. Root ok bidhi puro nwa Ahero, farms wa Mahero. Root ok bidhi puro nwa farms wa Mausonga. Agriculture is devolved under county government. County governments must organize themselves because rice Mahero, the paddy, okbed processed Ahero jo Uganda ema biro ng'iewo, kata Mausonga no jo Uganda ema biro ng'iewo. So wabeduru joma honest, wa participate, wang'eni role mar government gik kanye, to role marwa to chopo kanye. The moment ma wan gi chiemo, kata obed mana ng'en ng'amotamo wa pidho gweno ma kienyeji mondo waus onge. Ng'amotamo wa produce tong onge thura. Let us be honest mondo wang'eni to level mar sirkal. Sani wan gi gimiluongo ni wan gi issue mar health, sani wan gi social hospital insurance fund. Sani ji bedo registered for free is social health insurance. Registration is free. And abro relate gi university funding mo worry about. The social health insurance fund akwayo jothurwa ni registration sani is free. Register in social health insurance fund. Nango, no watch the moment ma this fund bro chako bedo active. Joma are at the lowest moknyal afford will be allowed, will be given that threshold to be treated for free. They'll get cards ma enable gimondo gi access. The universal health fund means everybody will access that fund. Will access hospital for free. To the moment majowa olinga ma ok gi enroll ansani Odede an gi nyathi moro manyako mana kao ma puonjo e secondary na gole na romo kode e church ko wero kwaya maber ami nyathi mane, she looked very brilliant. Ma tere school rang'alo manyocho kalo penj maber. Nyocha ka penjo last week ni nyathino ose enroll e university. Nyathi ni nyinge mane certificate Cynthia chakre gi C to mane birth certificate chakre gi S ni koro konyal yudo pande. Are you getting me? Nyathino was just at home, so we had to manage assistant chief mondo ndik barua, assistant chief emotere Siaya. Sani no biro ka mondo enroll e university 2 weeks after because of information, lack of information. So social health insurance fund ko kwanyal register sani to kucho register to lango register jomoko register. These services bro kalowa Odede akwayo ni sirkal
kata mana social health insurance fund ing'eyo kaka ji osetere i court throughout Ruto bro implement nade ka ji tere i court. Adwaro ni mondo sani joluo osebire sirkal, adwaro ni mondo wa educate jowa kik wabed mana joma complain 24 hours. Wanyisgi ni social health insurance fund sani ji register please, kata in register, jok mandala nyis mondo register. Going forward wabro neno kaka watimo kapok wadhi yweyo marwa mokwongo wawe amonde university funding. The biggest problem wan go university funding mokalo the style manyocha mane mokalo makoro sani wabiro in this new university funding. The biggest problem Odede, and I want you to talk to vice chancellors, oken kata mana the issue mar parents paying fees, an issue mar government releasing money to universities. The previous system since 2016 nyaka nyocha makoro nyocha uru ani, the maximum, and this is in record Odede mosomo, the maximum pesa ma sirkal oro ne university is only 42% of their budget. So inuango ni sama pesa the university to vice chancellor chulo sara, kose chulo sara to pesa madhi mar retirement, pesa madhi mar ang'o, pesa ni matindo tindo ming'ado okonyala afford to give. Koro inuango ka universities nigi very heavy debts because government mokalo could not give. The maximum they gave was 42% of the budget my university. Ni nyisoji ni university is free, imiyoji pesa, tibi imiyoji pesa only 42%. The moment miyo university only 42%, you are killing standard of education in terms of research, in terms of everything, in terms of attracting good professors. Inongoka university sani nigi very heavy debts. Even you can't put that on William. The reason Mati Moresa nigi momio the funding margi milongo ni band ni no biro is because Odede gi an ang momio wanyalo konyo sirkal nadi because sirkal is not affording funding universities. So they penjo ni to jomani middle class di can they somehow support. So inwangoka kingio these 5 bands, the highest band main band 5 sirkal podi chiwo 30% scholarship, chiwo 30% loan from help, then parent chulo 40%. That is the highest. The lowest ngama nyathine ngama ni piny mogik sirkal miye 75% scholarship, miye 25% loan, as 5% kende ema parent ne chulo. Odede nyathi ma wuon gi ok nyal in the current system. Gima timore en ni nyathini kota kotimo medicine which is now 600-700 ibo nwango ni he's only expected to pay 30%. So kingio schedule ni te from band 1 to band 5, government chulo 79%, parents chulo 21%. And even now, if government does not give this, what we should be fighting for, can government release this 79% to go to universities? If this happens, then we are going to be safe. If it does, just a minute. If it does not happen, no, ingeyo atetea Kenya kwanza because ingeyo Odede adoken Kenya kwanza kende. Adwaro ni community wa Odede, adwaro ni community wa unge because the funding ni gimancha nyithindo timo. Kar mondo gi fill that form as required to jiodhi a cyber cafes to give the templates. Kweno ka nyithindo fill form in the same way. Nicha winjo ka ja upet wacho ni ere ka kunyalo wacho ni ngat moro wuon gi odhier ni mano bro tame deti wane watero nyiri to mana kaki wacho ni gino ne en gino ma en makare no ang'e no docheng manyoro jatend piny no chuoga put moro mabro bedo ka nono gigo de ben en gima kare kaki lere yo makare de ben no chuoga put makama gimo mi chuoga put and this misinformation mine no wan go ni mondo aput no ng'eni ya. How do we pass this information to the public appropriately? Gima thago wa Kenya ka, any public participation is very poor. There's a lot of misinformation.
okne Odede wacho ni fertilizer te ne fake nyaka mapidho chambo kieka ne fake omiyo min gi jalo luor. Anyway, thank you so much for that time. Owino kawa show ni te campaign ne William Ruto. Oka campaign ne William. William is no. William is already president. Are you getting me? Odede angadi adwa ngadi adagi adwaro ni mondo wajuluo wakonyo ganda Odede. Please, it is not about William. It's about how do our people access these services. Sani William Ruto ematiye and onge yiero mora nyaka 2027. Problem mangeni William ingeni show was supposed to give us scorecard on gima sirikal osetimo kuom higni 2 machien. Show is not about campaigning for William Ruto for the next election. Koro gima timore momiyo sirikand ni osebedo gi tabu kata momiyo yawuoyi gi nyiri matindo no wuok e ndara. Any communication mar sirikand ni is still a campaign communication. No can communication ma break down the government policies mondo jopinyo understand kendo donje. And I'm happy Owino is a few of those people matimo break down government policies mondo jopinyo donjie. Number 2, Owino, the truth is joluo okodonje sirikal emo biro ir joluo kuma ne joluo nitie bete mos giru ni nochako kethore kucho kendu, and you know how it happened. Kendo ing'eyo kaka ne utime ma jopinyo wuok nyaka Eldoret. Joluo no ko wuok kendgi Eldoret, ji no wuok Nyeri, Eldoret and everywhere else. Sirikand ni emo biro ir joluo. Joluo okodhi e sirikand ni. So stop watch mari ma joluo se donje sirikal. Sirikal obiro donjo ir joluo and we welcome sirikal. Kendo wayie Owino ni biuru. So and sirikal mo biro irwa. To maduong' Joyce, for me en adieri ni nyaka wa ket jowa o understand kako nengo giyud konyruok e sirikand ni, whether ne gigone kura kata ne ogigone kura, nikech pod wate kaka jokenya wachulo ushuru ma sirikal riembo godo service delivery meke. Owino gimwatemo wacho en niya, atemo mana nyisi ni okenge 3 ema yot mondo jopiny ong'ego ka sirikal ni osetimo maber kata pok otimo maber. Wawacho ni kuom gik machalo fertilizer sirikal notemo. Owino inyalo chung' ne sirikal matek, but on the other side be ing'e ni nitiere paro ma jopiny bende nigo ni much as iwacho ni sirikal ni notemo kelo fertilizer and all that, be ing'e ni fertilizer mokwongo was a donation, kendo nitiere gik evidence mar ute fwambo kata documents manonyis jopiny ni sirikand ni noyudo donation from Russia and also North Africa, Algeria. To sama koro ne giseyudo donation no obiro ne jopiny, which is good, macham otimo maber. But sama koro sirikand ni nochako margi, koro ka donation orumo, koro gichako giwacho niya kare fertilizer gi ber kimiyo jopiny nyalo kelo konyruok. Sama ne gichako margi ema nodhi ojuknwa koro buru makariandusi gi chieth diel oternwa ne fertilizer. Magi gik ma watemo ng'iye show ni niya, how best has this government performed? Ok wabiro ni mondo wawach ni government rach and all that. Kata korach, this is the government we have. Onge machielo mwabro bedo go sani nyaka 2027. So gimonengo wiye ukaka jok ma joiye me sirikal en ni ka wa point out kuonde maricho gi to miyo wu opportunity mar loso kuonde go, to sirikal medo bedo maber, to Kenya medo bedo gi benefit. So wang'eyo ni ne gichako maber, wayudo donation mar fertilizer, jopiny oyudo, cham odhi maber, Nyasaye be nobedo jakorwa, koth ochwe, gik moko dhi maber. But kane gichako margi koro kaka sirikal temo wagike gi buru makariandusi, kanyo nokodhi maber, emomiyo Linturi ni oko sani. Otherwise dak no duogo kama ne Kithure Kindiki gini duoge to Adan Duale gini duoge kano timo maber ahinya gi wach fertilizer. It was bad. Kawabire wach mar education, yes, it is true ni universities mang'eny ne dhi gore piny. To universities mang'eny gi ne ok dhi gore piny simply because of pesani. Universities gi benobedo too ambitious e sirikande machien, kochakore sirikand Kibaki gi through nyaka sirikand Uhuru. Na mano yawa everything, almost everything ni yawa university. Ka ok ging'eyo ni ere kaka gigi dhi ringo. Ma ok en tabu mar William Ruto.
but gima ok inyal ringi ae bende Owino en ni sani kaka in kaka rugik 2027 timanyo kata gavana ma Siaya ok ibi nyisa ni in ikia tabu ma josiane go ma kisedonjo higni 2 later kokichaki duoge show ka inyiso wande magi ok shitwa magi shida morenge manokelo Siaya. So what? In sama ni donje gini donge ninge William Ruto was deputy president for 10 years. No kiani university problem with funding and everything nitie to no nyiso jopiny ni mago ingo dhi loso. 2 years later ichaki bire show iwacho ni magi gik mano kethore ndalo Uhuru Kenyatta. That's a lie, Owino. Mana gik mo bimiyo wasong mbele. Kudwa ni wasong mbele as a government and as a country. Tuiye ne ya kato nwa over promise but jopiny one koro wane telo and we are willing to listen to you and fix what has gone wrong. Koro mana gima miyo wacho ni education sector poko dhi maber nikech ne pod wang'iyo chien ok wang'i mbele. Kwang'iyo mbele to wabro chako loso gik maricho mantie ok blame jok mane nitie gi gik manotimre maricho. Sama manyo kom kata kan mabet kan awuok na manyo kom moro nyiso na seneno problems mane constituency no kata county no kendo aseyudo kaka idwa dhi losgi to kanyal donje kom no then 2 years later koka chaka parade myself ni gigi ng'eni no kethore ndalo machien mane momiyo na donjo kanyo kane giinga na dhiwa an kom ni oinga ang'o miyo an pok amanyo president nikech ang'eni no kanya fix the problems mag university funding to Ruto manong'e no nya fix no manyo president kendo yudo omiyo kinyal biro ka 2 years later tiwacho nwa ni kendo koro gigi wadog wa blame Rujo chien. Then finally aparo ni the truth is sani kadhi mbele gimonengo jawa ong'e mana gima Owino wacho ka sirikal register ji koro a new program mar health shift onge ng'at achiel kuomwa manyalo bedo show kama makwer jowa ni kik register nyaka wawach ni register uru as much as you can but kanitiere problem gi gino be ok tamwa point out ni problem ni ka wadhi university funding model twayudo ni nitie jomoko kuomwa Owino ma sirikal okete bands maricho mane ok owinjore to instead of kurekebisha wadok blame nyithindo go kendo wadok blame families go moko kuomgi oketo the right information to sirikal themselves onge gi data nitiere for example nyathi ma en the last born to nyithindgi mabele wuongi gi min-gi as civil servants osekawo loans mopuonjo koro payslip ni is very lean onge gimoro to sirikal onge gi data no koro gin ka nyathi openj ni baba utimang'o donge nyathi nyaka wach gima baba gitim donge nyathi nyaka wach ni babwa is a civil servant otiyo kuma kama mamwa is a civil servant otiyo kuma kama sirikal koseng'iyo mano to bukore renji e band 5 to nyithindu mambele to sekawo pesa cha civil servant salaries ka motwe mopuonjgo koro in baba usani is on a very thin and a lean pay slip but sirikal wacho ni magi civil servant band 5 magi gik makwa point out to ok wakwer ji ni sirikal rach wawacho ni this is a miss in terms of information government need to recheck this again magi gik mwatemo timo kata gi shift gi gik makamago sani onge sirikal machielo Owino ma wan go ni ema nyaka warekebisha koro kade wan gi marwa machielo to de wadwa rekebisha mano to sani nyaka warekebisha mana marwa ma wan go adon wadhi e yueyo mondi matin kwa dhi e yueyo kwa duogo bang' yueyo nyashi bo bedo kiloso ni kod tudore kod weche mag kedo kod mibadhi kachiel kod choko mar usuru kod weche go mag dongruok obed mano mag gera piny kachiel kod dongruok mamoko to sebedo nade higni 2 koro nyaka jatend pinya ne donje tele nyaka Ramogi ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo dhi mbele kod twak marwa kik dhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million
shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Beikori marcha kuwuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Machiegni kendo nyakora Ramogi Juang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kanyaka sani pod wadhi mbele kod mbaka kotudore kod higni 2 mano mar jatend piny Kenya William Ruto telo. Kapok ne wadhi e yueyo Onyacha penji kanyo kotudore kod wechego mago mag weche mag kedo kod mibadhi kachiel kod wechego mag dongruok kachiel kod wechego mag choko mar usuru higni 2 ma jatend piny Kenya William Ruto sebede telo sebedeyo machalo nade Onyacha. Erokamano Joyce. Akwayo ni kapok adhi weche mag mibadhi go gi choko osuru gi dongruok ta responde matin e twak mane dhi mbele chan mana dakika achiel kende.
Adwa nyiso jaduong' Charlie, with all due respect, ni okelo twak moro kanyo mana ka gima Ruto ne oge previous administration mar Uhuru. Ni mar wacho ni chal ka gima Ruto inherit gima ne onge. But the truth is, mane jalup ker seche ka ma onge any government policy ma was not part of. Koro tieni sama no kawo piny nonge the status. Kendo sama no campaign agenda mano dhi nego jo piny en ni ne gi chenro mar na dhi loso gigi. Koro ok ni apingo serikal, but awacho ni kik we exonerate Ruto ni chalo ng'ama koro nowuok from somewhere mokawo administration ma en no okia kaka ne wecho dhi. Kabiro weche mag mibadhi Kenya ka, adira makende ni mibadhi to pod ogo touch Kenya ka kabisa. Waneno kata mane report moyudo kowuok e ute fwambo kukenwa gi scandals mopogore opogore migepe mopogore opogore mag serikal. A case in point monyalo kata mana wacho, waneno ka scandal manyocho omako the Ministry of Transport ma chutho to an gadiera ni momiyo kata jatelo ma Murkomen kodugo migawo ma intie cha wacha giri kacha mi wuoye kane waneno ka corruption ne momiyo ochopo kuma ochopeno Madeline Turi samoro koduogo kata migawo manyocha ne intie. Corruption ni en achiel kuom gigo Kenya kama pod wagorego chakre Kenya yud independence. To e sirikal masane ni to ok wanyalo wacho ni scorecard ne adwa miye mokalo average ni to bogore kode, nikech dokore kode edier to gi sani higni 2 to oseromo. Moko ni bed ni scandals madongo gi mabedo reported gi pod wawinjo. Koro ato gi nonro na taneno ni corruption pod gima lich Kenya ka. Administration mar Kenya Kwanza aneno ka gima pok oketo migepe mopogore opogore mar dino ne corruption, nikech iyudo ka kata kantiere wach moneno mar corruption tiyudo ka gino chopo kata mane od doho tibiro yudo ka en gimi ilwora ma jok ma nyinge gi oluongi weche machalo weche mibadhe gi gin jok moko ma kata mondo otwe ng'ato kata mondo ket ng'ato duoko pesa mar jopiny mane gikwalo pod onge. To ma adira kade wabedo gi sirikal mongirore adier mawacho ni corruption en gima koro wadwa kedogo, nikech sirikende mamoko mosebedo Kenya ka pok nokedogo wan koro we deal kode pok gi deal kode. E weche mag choko ushuru tanyalo wacho ni bet sirikal mar Kenya Kwanza osetemo waneno reforms magisetemo kelo kata mana through KRA. Waneno ka bugni mathoth manyocha bet ne pesa bet ringe oko, waneno ka sani to bet ichoke, kendo waneno ka kata reports ma the periodical reports mineno kata KRA seche moko chiwo kage wacho target gi to gi kama gisechoke gi choko iyudo ka okaribiana ok bora ahinya kaka noneno gap e previous administration. Koro ata chich ni kar choko usuru ka to chal ka gima serikal bet yude right matin. To mana kaka Chalino wacho, wasebedo Kenya ka gi gope mathoth. To gope gi iga ka iga, dwe ka dwe gin gope ma interest medore. Koro dipo ni pesa ma wachoko ng'enyne mabe mano te adiera ng'enyne osebedo kadhi e chule gope ma Kenya. To anyalo wacho ni kata gisane nyaka Chali wacho ni yang ne Odede duogni to kata serikal mosebedo ng'olo gope. But so far so good. An kako nyach my analysis serikal to beto temo e choko suru nyocha nene piny to sani bet gidino kuonde mane jinok chulo shuru. Kende yudo kata kasane monde yuda compliance kata jogo matimo wala monde yud compliance ma nyiso ni kata mana ng'ato nyalo bedo kodi gi chir mar business en nyaki chiw cheti mar ne to be in tax compliant. So tax compliant sani serikal orede ma ki miss kata dichiel ni ok itimo returns ni
to en gimo kiyudi koro kanyo to amiyo gi puoch gi pak ni one right direction Kenya Kwanza neno ka gitemo but corruption to podo gitemo kamano Joyce. Adona soma ne moko kuom ote ariyo mwantiere godo ma joneno mago chwalo moko kuom gi opogo penjo mabende yanga yenu mar mondo mi oduoko kinyi makawuono ote makamago obedo kwa somo achiel kachiel Wilberforce Otieno wacho ka ni Joyce Mosnawelo an kod penjo ariyo to former police boss jaduong' Owino odhi mbele kowacho niya en kaka ng'ama otiyo e as a law enforcer, what does he make of acting IG e weche defying weche doho? Marariyo, owacho ka ni weche mag fertilizer, openjo kanyo ni fertilizer mane bandia cha ema owuoye penjna ni ji adi ma fertilizer konyo Ugenya kamoae Ruto ketho weche university funding, what is his take on it as Ruto supporter? Mano Wilberforce Otieno. Engineer Rajo Toyo Ng'au Jakagwa wacho ni an kaka neno sirikand Ruto ni ngima tekie moloyo sirikende mokalo mibadhi ogoyo tach wang' teko mar tamruok luwo chik doho bende ogoyo tach sirikand ni nigi promises mang'eny ma oketie tim. This government has done nothing and indeed it has failed Kenyans. Let's wait for 2027. All of them will go home. Kenya is more important than an individual. Mago moko kuom penjo kachiel kod ote majoneno magwa nitiere godo kinyi makawuono. Charles kaduoki twako kinyi makawuono e wawuoye wechego mago mag rule of law. To wang'eyo ni nyaka sani ogai mar doho e yor kojolo mano Gilbert Masengeli no onyise mar mondo mi ochope doho kochopo kuro. Wanyalo wacho ni nyaka sani osechayo doho kachiel kod wechego mag arita extrajudicial killings wechego mag abductions mane sirikal ne wacho nok betimo mage moko kuom gigo moneno gi sani mapiyo piyo kapok wadhi e topic machielo Owino. Erokamano. IG Masengeli en acting IG okasebedo i office jo police for quite some time nyaka na wuogi 2022 to be poka wuok ahinya pok sirkal no gola ka police 100%. So I follow up gik matimre ka police. Case maneni e doho mano luongne Masengeli e court mondo explain. According to me en case mayot. Nwach mokwongo joma nobedo abducted gi no kobedo abducted ka Masengeli maneni office. Negi bedo abducted in the previous administration. To bende kata bed manene pod en maneni office nitie procedures ma ka ng'ato lal to orubeni police luwo nwach orubeni I'm sure ni family no se make report ka police orubeni kao pichegi kete e gazette mar lando ne dhano ni ng'ama kama olal koyude whether live or dead mondo police obed informed. Police orubeni oseyao file mar inquiry, more record statements. Police orubeni osetimo forensic audit e simbegi magin gi a clear report ni the last time mang'ani no communicate gi ng'ama kama and maybe gisenya ka record statements mag joma ne gi communicate gogo no matter ng'amonege. And tij Masengeli nen mana dhi e court to explain gima police osetimo nwach en jatend police. Gimomiyo nyocho kodhi e court okanyal ng'eyo whether ne en and then en gi legal officers mage ma oripo bed ni konye e weche mag wan gi police mar qualified lawyers and advocates moro ni konye mondo one kako answer those questions. Then en gi other senior officers, director mar criminal investigations, I mean nitie ng'ama highly experienced e weche mag police, DIG is experienced e weche mag police and many other senior officers. So gima timre office gi kanyo momiyo no kodhi maybe any monyal but nchanane no kana ondiko ni contingencies of work na kiano dhi somewhere else because nyocha another officer Mr. Opicho was called before court and he went before the advocate. Omiyo the puzzle mantie between IGO's office gi court okanyal ng'eyo because it's a straightforward thing and gima yot and gima easy to answer. So nyalo bedo ni nitie a more technical issue wabro winjo
kowuok e ofise ni to dibed ni ang'o manotimore momiyo nokodhi e doho. To generally bende en gima kare ka oluonge do to kodhi to nikech wach makamane manomiyo jang'ad bura mano Lawrence Mugambi ong'ado ne twech mar dweche 6 to ne waneno ka Lawrence Mugambi omaye nyaka rita mare. Is it ben en fair adiera kata onego bed ni timo gik moko kamano? Nikech ok wanyal wacho ni en coincidence. De bed ni mari I've also followed gima gindiko ni jorit Lawrence Mugambi owacho ni nyocho dhi timo special duty mar VIP. Kora I hope ni giseduoko ne Lawrence jorit mage. But nitiere actions moko ma ok necessary. Nitie gik moko ma ok necessary manyalo mi a lot of problems koking'eyo. But nitie kalure ing'eni one, whether you are working or you have left, we sign what we call oath of secrecy. Nitie gik ma ok wawach publicly, we can't. Wanyalo discuss gas advisory, but we are not authorized whether you are still there. There's a form you sign when you are leaving. Gimani neno, gimani winjo. A capacity mari in your position, okinal diverge. Ngeni nitie wach moro minyalo wacho, it becomes an authority. And then, kosebed authority, it can trigger war or bad movements because you are an authority on what you are discussing about. So I would want to be very careful egimawacho about an existing office. Nwach, that person should be able to explain gimomi mano otimore. But ankang'iyo the whole scenario to okane gimane nyalo tame dhi e doho unless there was a very special reason which he's supposed to explain. Otherwise, all these things can get more straightforward and can get more doable, including golo jarita kwe mar judge, bende gin unnecessary controversies. Yes, but I hope ni gibro manage, they will explain. Odede, pachiko at the end of the day, nitie gimoro ka police. Police iwacho ni every police officer, unlike military officers, police officers will always find themselves in situations where they'll have to act without opportunity or time to consult their superiors. The superior mar IG Masengeli and either the commission, which is the employer, or the head of state. But at the end of the day, and police officer takes individual responsibility. Well, winja ne Odede bende nyalo bedo ni kaluore kod kaka Masengeli mane kaka winjo ni nego beno ka order kuwuok head of state kata commission. Mane momiyo nyaka sani wanyalo wacho no chayo chik do no luonge nyade beri ok obiro. Nyalo bedo ni nitiere kaka feel ni an koro ero noketa kanya kod jatend piny koro ok onego mar mondo mi adhi kata do mar mondo mi aduok penjo. To winjo kaka Owino wacho ni nen gino ma straight forward. No dhi adhi to pedho report ni ero wan kaka police wasetimo kama to nonro mar ochopo ka to erok nodhi ero koro ndikne twech mar ndala dweche 6 nongise noterre wuon bang' ndala 7 to sani pok wawinjo ka otimo mano. Ero kamano Joyce, watch ni is not a very soft or an easy thing kaluwore gi kama Kenya nitie. Kenya osebedo anchored on the rule of law, kata telo kata teko mar chik emomiyo wan kama wantie ni. Otherwise Kenya dikoro chal kata pinje moko ma osebarore ma onge rule of law kata kuonde ma koro wadhi konyo ka hiti ginigo ibro yudo ni gik moko samoro no chakore mana kama sama ji koro winj duond doho kata duond court to nyiso ni kawan gi dispute to onge kumwatere either wagore agoya kata ng'amoingo wadgi mayo wadgi gimodwaro no githuon. So the acting IG Masengeli okotimo tim maber nikech namba 1 wawacho wach mar luong de berio kade en dichiel to wanyalo wacho niya nitiere reason ma samoro nomiyo gimoro manojuke kata reason moro manomiyo timore nade ok oyudo thuolo mar chopo e mbele judge kata e doho to de berio is too many times. Ma ok nyalo yudo reasons abirio. To kopo ni reasons abirio nyalo yudore to kare kaka an japiny ma ok jatich sirikal
be onge gimomiyo nengo IG Masengeli obi omaka ka kiny doho luonga to ok adhi to doho wacho ni adhi umak bwana no en obiro maka kaka ng'akoro nikech wasewinjore ni ka an gi reason to mano is just okay. But mogik marach mogik en ni ma is perpetuating gima the fear mar jo-Kenya. Fear mar jo-Kenya en niya, chik ma Kenya tiyo jok ma onge go, chik ma Kenya tiyo joma ni piny. Ng'ata moseidho rank man gi position kata portfolio maduong' chik ok tiye Kenya ka. Ma is confirming that. Omiyo ka onge gimotimore ne bwana ni, to I can assure you ni jo-Kenya mang'eny confirm their main fear ni chik en mana matiyo Meshack gi ni chik ok ti ji abilo Owino andabang. Mae gima dhi timore. Emomiyo some of us will make sure ni kaber to nengo wabed gi parliament matiyo nikech sama wawueni ang'o miyo parliament pok osamon jok madipoe nene gi teko kuom Masengeli. Parliament koka duogo kochakore kawuono kowuok e recess. To nengo wawinj ni kik piny chopo dhiambo kapok gi summon the minister mochung' ne docket no gi anybody else maginyalo summon nikech gin representatives mag jopiny. An ga member of parliament managone kura. Awacho kania odhi e parliament gidhi gi summon ng'ano to gi ji te manyalo bet ni ng'ano yiengore kuomgi matamo ng'ano dhi gine madoho. Mogik en action mofuo kabisa Joyce makopo ni mae tim matimore within police to nengo we kabisa. Eseche mwuweni was not the right time makata ng'ama full moko the school marom nade onge ni ma ok sami withdraw a security mar Judge Lawrence Mugambi kata bet mana ni security go were due for withdrawal mondo tergi e training kata tergi e gimachielo. This was not the time. Onge ng'ama ofuo mogik manyalo wacho ni samo Lawrence Mugambi ochiwe order machal kamani sama security ne be onengi tere for sijui whatever training. That's a very foolish one. Erokamano. Onyach korka kori weche ma sani waneno katimore rakruok akena waneno rakruok e kind doho kaachiel kod obila. Joyce erokamano. Ok abi wuoyo mang'eny nikech awinjo ka jalony e weche mag polis jaduong' Chal Owino osewache. To be ato kamano to be kaka anene. Nitiere gimoro kamiluongo ni contempt of court. Ng'ato koluonge doho chik dwaro nidhi. Sama ang' ok idhi e doho chik achiel nitie kaka oketo ni to itimo ang'o bang' tamruok. Koro bedo ni ochopo kuma koro ing'ado ne buch twech to mano koro contempt of court mo timo cha nikech oluongi e doho titamri dhi e doho. But hata paro ni with the stature mare kaka ng'ama koro jatelo kendo boss mar police Kenya obedo ranyisi ma ok ni kare nikech nitie gimiluongo ni accountability. As a leader, office moro amora miserve, especially when it's a public office, you must be held accountable. Omiyo onego bedo ni embe odhi timo legal representation makor ka kore kano siluonge doho to odhi to mana kaka jaduong' Chaline wacho cha embe o give his side of the story. Ni an mai kaka ng'eye mai kuma osechope mondo reputation ne as a public figure gi stature ne society odong' at that level. But gi sani to anyalo koni ni kata jo Kenya giwegi ok apar ni gimor and they have faith in the person of Masengeli stature nacha. Adwano wetenge weche makamago mar mondo mi koro watwaga ne kotudore kod wanyalo wacho ni gwandruok e par mosebedo kaneno e kind jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua nikech e kinde mane jatend piny Kenya kod Rigathi Gachagua chamo muma mano Kasarani e tok yombo e yiero mar higa mar 2022 ne waneno ka Gachagua wacho ni en obiro bedo kotiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto kendo onge pogruok moro amora mabiro bedo e kindgi. Wawinjane kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noloso kama nosingo nobro bedo kotiyo machiegni kod Ruto maonge gwandruok moro amora. From the bottom of my heart to be available to assist you to manage the affairs of our great nation. I'll serve you with loyalty and dedication. And the job ahead of us is not a joke.
Nowacho kanyo ni obo serve jatend piny Kenya kod loyalty. Kata kamano wawinja ne kama bende nowacho ni noketo mitego e State House. Nyalo bedo ni kanye kuma koro gwandruok nobedo e kind jatend piny Kenya kod jalupne kosango matimore. Nikech nowacho noketo mitego maonge ng'ata ng'ata ma ok noluto negi ombulu mabiro bedo ka donje State House. Wawinja ne mondi. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali 4 umkubalie akuje ya 5. Si ataharibu. Kopogore kod mano bende ne waneno ka jalup jatend piny Kenya onogo mano Rigathi Gachagua nitiere kaka chenro mage mag wuotha bende nobedo kod chochni e kinde ma podi nodhi mbele kata e kinde ma gintiere tich kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyalo bedo ni kendo magie moko kuom gigo mosebedo ka waneno ka medo kelo pogruok e kinde kod jatende kosango matimore. Wawinjane mano ka ne oloso kotudore kod ng'ikruok e chenro mage mag wuoth. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kotudore kod pogruok mosebedo kaneno e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani osebedo kowuok oko kowacho ni nitiere jogo manitiere machiegni kod jatend piny Kenya manyalo bedo ni nyise achaya moro. To koro kit achaya makamano ema koro kelo pogruok e kinde kod jatende. Penjo ni mane na diera koseoyo kata kamano wawinjane kaka noloso monde. Shida ile unaona is some people who are friends with the president also want to be my boss. Inawezekana? Atuwe kwa sababu ni rafiki ya rais atiugue bosi yangu. Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka tikuniamurisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Onyach ne madwa na chak kodi kapok amiyo Owino kata thuolo. Kaluwore ni nyaka sani wanyalo no ka siasa mane gore dok beto lokore. Gachagua nyaka sani koro osebedo ka wuok oko owacho ni jogo matiyo machiegni kod Ruto chaye, ni jogo matiyo machiegni kod jatende bende dwa chike gino moko ne ni en gino makare kode. Nosingo maber ndi to kane gisechamo muma ni anto abotiyo kodi machiegni. To nyaka sani ne waneno gino manotimore Nyeri. Ruto ne ni Nyeri kombe obedo reserved, Gachagua to cho nitiere kuma chielo. Ang'a timore? Panel ka beta ne ng'ama tin, koro beta chiegni gi jomiluongo ni Gen Z. Gima timore Kenya ka, siasa mar administration mar Kenya Kwanza ni, mar Ruto gi Gachagua. Ema joma tindo luongo ni story ya jaba in quotes. Awacho mano. Meaning? Gini story ma ok inyal elewa. Gionge kor, gionge tachgi. To gima mkela wacho mano, ineno ka sama ne gichamo muma, nosingo. Kendo muma no ne ni bute sama osingo wachno. Tira ni bet ne, no chalo oth podi. Ni an abiro ringo kodi, abiro mi support, abiro bedo kodi, etendwa ni mawatieki. To sani koro neno ka tango loko, kendo koro chal ka gima gwinyruok osebedo kind ker to kod jalopne. Yena mi historia ma tin, gima miyo ne ji ariyo gi oyier. Mano ker William Samoei Ruto to gi jalupne Rigathi Gachagua. Adira makende en ni Gachagua nokoyier nikech en e position mar deputy president. But anan gi chir katimo nonro nani noyiere nikech Ruto ema ne dwa noyiere. Nikech uneno kata seche mane ji nene siasa cha kane Mount Kenya, the Mount nego mbaka. To ne biro ka gima Gachagua ni to ok ne gidwaro joka no present ne Ruto ngama chielo, actually ne gi present ne Ruto Kindiki, but Ruto for no insist mana on Gachagua. Koro hata paro ni Gachagua to ker no appoint by design. Nikech pata sama no yere, he was only a one-term member of parliament. Maba paro ni gima no kelo maduong' wade campaign mar Ruto no ne mwandu manengo, nikech ne waneno ka resources to nengo. Kichonano kata kane goye serikal mokalo mar Urucha manyaka mwandu ne niloro ne gi e bengi. Koro hata paro ni jatelo ma kawuono tiyo ne dwaro ng'ano mano ng'eyo ni ok nyal bedo package mapiyo mar ice kata mamondo pose emomiyo no kawe. Koro hata paro ni no kawe by design. Siasa magore Central Province ma Mount Kenya
Gikawuono an aneno ni en siasa ma jatelo mar piny ong'eyo kabisa, nikech aneno ka trend no en across Mount Kenya, to kata Mount Kenya kende, it's across the country. Kidhi kata Mount Kenya kanyo ibiro yudo kidhi Murang'a gi nika, ineno ka Ndindi Nyoro ni kanyo, kibiro Kirinyaga ka Kingpin machielo Waiguru, kibiro kata mana Nyeri kanyo, ineno ka Gachagua ne jalup ker to chalo Kingpin. Kidhi Eastern kocha cha moting'o Tharaka Nithi, moting'o Meru, ineno ka gima chalo gima Kindiki koro idwa no ket Kingpin. Kibiro Embu Kabe, podi ineno ka Wavinya Ndeti iketo ka lady maro kanyo ma ene jakoma chama maruda. Koro atapani gini en by design, nikech ker aneno ni kane odonje telo no over promise this country. Ahinya to Kikuyu, kuma Kikuyu taparo ni ombulu manoyudo Kikuyu ne mare. Ombulu manoyudo Kikuyu ok ni ng'ato nomiye. Himself as Dr. William Samoei Ruto, machiel kuom josiasa ma ng'ula Kenya ka, nobedo Kingpin kien. Ma kura ma Central ok onyalo wacho ni ng'ato nomiye, macha nomanyo kende. To be gima nomedo konye en ni koneno history mar siasa Kenya ka, to be okuche go kata jo Central Province go gin pok ne gigone Raila kura. Ma ng'ato mochungi Raila no, mano gipingo. Mano trend moneno kata ma 2012 kano Uhuru donje telo. Ok ni ne gimiyo Uhuru telo. Actually, sama ne Kibaki we telo, ne nitie kata mana lieko wach. They didn't have an issue of gone ng'ato mbulu except wach Raila no kende. Inyalo paro ka wach Mudavadi ne nitie. Ma weche brokers moko duogo bedo mag madimoni, ma otame, ma kore ka Uhuru biro. Kotini ka 2012, the Kikuyu and the Central Province didn't have an issue voting on any other person Kenya ka, but they only had an issue against Raila. The same was 2017. The same was packaged again in 2022. Kenoti Morema Raj ke koro Uhuru no gi Raila, to macha gima puni wigi ni wan ng'ane to konyal gone mbolo. To Ruto no cover advantage. Ma embe first time ne kano donjo telo gi Uhuru, to no dhi mo hakikisha ni o create jogene e Mount Kenya. Ma the old guards kan yudo ko bao ko kabisa, makabando gendo bao ko Jakiambu ni mane governor cha iluongo nang'o former Kiambu governor Kabogo no bagi oko, and he brought in young tax kanyo ma ko yudo ka chungo gini podi cheki tiego Ndindi Nyoro gini biro, these young people koro no create soldiers ne ma by the time mano duoge siasa 2022 no sebedo Kingpin mar the Mount Kenya, koro mbulu chato ne mare. Koro ma ata neno gir Gachagua gi gir Ruto ni ananyalo nene spheres ariyo. Anyalo neno ni either it is Ruto ma design kata Gachagua ma design. Wawinja ne Owino bende. Owino ang'o matimore e UDA gi sani, nikech adier wanyalo wacho ni mar Ruto gi Uhuru Kenyatta nochake kata bang' tam mokwongo, ne gin e tam mar ariyo. To mar Ruto gi Gachagua ochako mana bang' higni ariyo kende. Awayo jogore gi lak piyo, koso ang'o matimore e UDA gadiera? Gima timore en ni system marwa mar election en ma inwang'o ni president ni e ticket achiel gi deputy. So deputy Phil ni en gi shares and say i government. Oko chal gi machon ma iyiero president kende asto yiero vice president. Mane gi mwaneno katimore kate county government. Mane omiyo na nyiero kawenjo hagi wacho ni Ruto ne nie government mar Uhuru. Kibedo deputy ina flower girl. Mane is the truth. Because government bedo run gi president. Deputy support president. Shida nyalo mana bet kan tie joma undermine. But adwa ni mondo understand one thing. Gachagua wacho ka pilo ni skiza ground. So nyakwa kuongo wang'e ni Gachagua is human. Doher mondo obed ker bang' Ruto. To mondo obed ker bang' Ruto, sama ne gidonje telo, ne demonize Uhuru kabisa. Magi goyo Uhuru kabisa. But Uhuru pod nyocha nigi influence Central Province. Omiyo mano mineno ko obende owinjo gima ground dwaro ni yes, beda wuodwa to Uhuru to kikigorigo. Koro neno ka o drift also towards Uhuru mondo yud position mare Mount Kenya. And anyalo nyisi for free ni
oripo bed handled differently. Okoripo ng'at madwa manage Gachagua okoripo goe openly. Ororipo show a disrespect openly. Because the more Mimedo show a disrespect, the more Momedo yudo sympathy thurgi. And that is why in Enoka there is a style moro Nikoro Kindiki bedo kingpin. Okni Kindiki dwa no bed kingpin ma central. Udwa no bed kingpin ma Meru. The information and kingpin ma central, but udwa no bed kingpin ma Kanye ma Meru. So that kada kochopo 2027 to Gachagua owacho ni ringo gi jorabuon. To at least Ker nyalo manage to dong gi jo Meru through Kindiki. Jogi ok dwar wuodwa mondo lead. Koro ere kaka support gi. Koro dong gi Kindiki. Ochako dhi Embu. Tomanyo Muturi. Tomanyo Chiteso miluongo ni Cecil Mbarire ma governor. Tochako keto gi kamoro. To gichako gi influence jo Embu gi jo Mbere. Iwinjo. So kochako biro Kiambu. To koro Kiambu gin gi leader of majority e bunge Ndindi. So what happens? It's Ndindi or Ichungwa. What happens? What happens and ni gibro fail ni jonyerigi ang'o miyo koro gidwaro hinyo nyathiwa. So either way en siasa ma much of it osechako siasa ma 2027. But then ang'o miyo president nyalo differ gi deputy. Ni winjo gima deputy wacho no keto mtego. Meaning ni ok no dwa allow any other person mok neni kodgi mondo bi. To bende Ruto bende to wacho no ko bitiyo gi jo opposition to saniero no kelo bi sirikal mare. President bende winjo nyaka bende skiza ngono ground. Winjo. For example, wawacho ni jorabuon wacho ni wan mane wagoni kura. Koro ndech pesa mandeche mondo dhi thurgi. To thurgi kidhi to en lam tup. Ere kaka president bro convince ji. Na winjo kaka ne wacho ni wasetemo. Pok watimo much. Government ni pok watimo much e infrastructure. That is the truth. Nwach kata kanyo tilikorwa. Yo mawuok Mbita. Kadhi Sindo, kadhi Magunga. Yorno se budho so much. I am just holding my hands. Ni peso yudre samambadi en minister. Kikotim gimora more pe. Gachagua no wuoyo maber kabisa. Kano dhi e twin generations. Owacho ni charity begins at home. Badi los dala uka mondi. Asia kichaki bi los. Owacho ni kata mana ando winjo ka wuoyo about Mount Kenya. Wache ndala wa fast. So ubendo mi utije. Kata wandayo nyiso niya. Chuo stimbe kuonde mineno mantie darkness turuka. Kokibi korwa. Charity begins at home. So ndechni mang'eny pokotim. Kata mana SGR. Odede mae to kikigo e koko. Tura. Kiwijo ni sirkal kao loan moro. Beti wachulo loan di. Matero SGR Kisumo. Agocho ga piny wuod mama. Awacho ni ya. Kiwijo. Ni sirkal odiko gimoro gi China. Ni SGR cha odhi Kisumo. Wuod madwa ni support gino migomo na jawa. Igomo na chungi piny. An mane momi awacho ni sani. Donge omiyo kata Dani ano kapinga. Emomi awacho ni. Inyalo pingo kok time yo ma kare. Kitime yo ma kare is okay. Odede gimora mora miwinjo madhi thurwa. Teme urwa be wakawe gigi odhi e thurwa sama wan gi goodwill nwa bende wa support government. It is true ni wacho ni government ni nyalo pondo and the coming in mar community wa o stabilize government. Wabe wa take advantage. Mane omiya wacho ni Kain issue ma fertilizer, encourage jowa mondo gi register as many as possible. Kain issue mar universal healthcare, encourage uru jowa mondo register. Kain issue mar affordable housing. Ni ute onyiew oger 110 Homa Bay affordable. Odede dwa ni mondo find out ni to ute ma Homa Bay. Bende
jo middle class, lower class, ong'iewogi. Kose ng'ato achiel odhi ong'iew ute 40. Kidwa ng'ato achiel ong'iew ute 40 tigo koko kabisa. Aneno ka thuolo marwe So madhi ka. an akwayo an awacho niya. Wan kaka oganda. Weuru Gachagua gi riogo siasa gi ok wabi donje. Wan wang'i ni ang'o madhi Lake Region. Mondo wa prepare ourselves for the future. And adwa wacho Odede ni history ma Kenya. Jolango kende emosegonwa kura 100%. Wemondi, adwa tieke, Odede ni makwayo nwa chien madhogerie. Jolango kende emosegonwa kura 100%. And I'm seeing a situation ma wanyalo use Jolango gi as a platform to even reach the presidency. Omiyo watem matek. Makataka it means ni 2032 pod kata manaja Western more mabedo to ng'atwa bedo namba 2. Let us do something manyalo keto wa sirkal. Bedo out of government and very painful. Civil servants maju thurwa thagore kabisa because inongo ka gin gi brains, gin gi capacity to siko nyon gi anyona peny the excuse okune sirkal. So for this time let's take advantage. Odede gik matimre moko matimrego ne. Kata ka jomoko dwa bedo corrupt. Gibedo corrupt surgi lakini madhi korwa Odede. Wateruru. Odede ka kori rakruok mosebedo kwanene kind jatend piny Kenya William Ruto kod jalubne Rigathi Gachagua nikech higni ariyo tin maneno pogruok makoro waneno to ken pogruok mapanda en pogruok maseneno nyakelela. Weche ariyo Joyce very quick. Number 1, it can depend on character mar an individual. The character mar ng'ato bende play a bigger role sama une collision kata mutiyo kanyakla office achiel. Kata mane office matindo ok mar president kende office ma wantie. Jaduong' Owino will accept. Nitie personal character mar ng'ato ma either ka in jatende to nyalo konyi idh piyo piyo kata tim gik mang'eny kata nyalo yuayi depending on that personal character. So gima notimore marach en number 1 en ni William Ruto gi Rigathi Gachagua ok apar ni nosetiyo machiegni for a long time mane nyalo miyo ging'e ni character gi can actually match maran an office nikech Rigiji obede parliament only for one term. To one term obede parliament no oyudo ka William Ruto ni a deputy presidency. Omiyo ne ok gin kata colleagues e parliament ma diwach niya Owino nwa bet gi e parliament ma maybe parliament ma kama he is a man I know en ng'am wasetiyo go kagi kacha. So mano nyalo bet ni no play a role ni ne ok ging'ere maber e seche mane gichako wuodhni ka gidhi nyime. Number 2, character seche moko nitie mag jomoko ma Rigiji can be one of them ma nyako bed busy to nitie nyaka gima kete busy kogoyo. So eseche ka Raila was the man mane en busy kagi goyo to Raila onge sani and need margo Raila no be kata jo Mount Kenya go be korok ne nikech after all Raila osewacho ni en odwa dhi e EU ma clearly nyiso ni 2027 possible chances mang'eny ni ok obi bet e siasa ma Kenya. So nyaka yud gima chielo mogoyo to William Ruto samoro bedo slow in learning this ok oyudo ne ng'amo nengo go piyo piyo. Okoro William Ruto ne mogoyo. Mano nyalo bedo number 2. Then the last one en ni Mount Kenya osebedo gi unity gi around the man Raila Odinga, either united for or against. So all their politics, especially generation masani, nikech one generation mar Gen Z gi millennials, to gigite opuonjwa gi jok mwayudo mbelewa. To osepuonj gi riwruok sa election against one man called Raila Odinga. To Raila no be koro onge. Koro nyaka gimany anything else maginyalo riwore as a team. To gino giyudo ka Raila onge to the only other evil one kata devil maginyalo riwore against is either the president or ng'ama chielo within. Magi gik makelo koko. But the final lesson ne Jaduong' Owino. Gigi timore ka oketu in the path of war gi jatendu as a community. No ketgi in the path of war Uhuru Kenyatta. Mane jatend Mount Kenya. Esecheka.
Mae gima ne rachnwa kata uno wino chien kacha kanidwa ketu on the path of war gi Raila Odinga ni nitie group mar joluo mowar kata UDA motegno ma was going to the path of war gi Raila Odinga mano ne dhi kelowa e kama Mount Kenya nitie ni sani nikech kanye ma Ruto nokete gi timne to go the path of war with Uhuru Kenyatta emoketo gi sani kusambaratisha Mount Kenya. Kama nidwa ketwe mondo ugo the same path of war gi Raila Odinga kaka joluo wetene uchak goru kode, uchak yanye, uchak timbango, it would have ended the same way. Thank you. Aya nyaka sani ang'eni weche go mag siasa ma pod gore gwengo mag Mount Kenya. Dago mar mondo mi wawinjane kaka moko kuom jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya. Gin bende ne gilose achak kod mano mano mar jatenda kweth mathoth e od bura mano Kimani e chungwa. Ka bende no wacho kata no nyiso jatend piny Kenya ni nitiere jogo machalo kaka thuol manitiere sirkal mano nego be no yiengo gi kata shake them off. Wawinjane to penjo en ni gin jomage makoro jatend piny Kenya William Ruto nyaka gol oko mar mondo mi odhi mbele kod telo. Wawinjane mondi. The viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. Kopogore kod Kimani Ichung'wah mano jatenda kweth manoke od bura bende nitiere jotelo moko ma bende koro wanyalo wacho ni nitiere gwandruok mathoth ahinya matimore gwengo mag masawa mar piny Kenya. We wawinjane kendo. We as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, the Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Sikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Nimesikia kuna watu wamejitenga pande ile wanasema sijui wanao wanajiita mlima East, sijui Mount Kenya East na kuna huku tunaambiwa sijui tuko Mount Kenya West. Na kama kuna mtu anataka uongozi akuje kwanza aunganishe mlima yote. Sisi hatutakubali kugawanishwa na mtu yeyote hapa Mount Kenya. Sisi tunajua naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akisema tuungane. Na anasema tuungane maana yake tukiungana nani atuunganishe kwenye maendeleo. Tukasema sasa na yeye Kindiki maana yake hapa maendeleo iko na kuna kuunganisha hapa na yeye Kindiki unganisha maendeleo. Magi kaka weche chalo masawa mar piny Kenya. Kimani Ichung'wah to koro ramo ni nitiere thuol moro ma onego bedni i shake off e sirikal mar William Ruto. Onyach weche pek akani got barore kosango matimore. Kane pokingada na kelo kamoro ni gini nyalo ng'iye e tieng' diriyo. Onyalo bedo ni ker emo pango gini kokamano to jalopne emo pange. Opange nango. To gimomiyo ker nyalo pango gini en ma. Waseneno trend kaka jo masawa go kura, jo Mount Kenya. Mokwongo gisebedo ka go kura against Odinga and Raila. Mar ariyo gisebedo ka go kura based on sympathy to their own. Waneno mano ka Ruto gi Uhuru nene Hague ne girali ombulu cha 2013 gi sympathize gi wuodgi mane kelo ombulu. Koro kano riwore Raila be no gidwa to gino donyo. To gima wacho nyalo bedo ker. Ok en Central Province kende kata Mount Kenya monene ka kingpins gi bede. Kingpins waneno ko temo install gi. Waneno ko biro kata mana Kisika, waneno ka temo wuotho gi Simba, Rati ko the Western ka ineno ki tem ket Mudavadi obedi ng'ama nyalo wacho ne joka kidhi coast neno ka koro duogo kingi gene, oduogo jogene. Koro nikech anyisi ni ker to ng'ama riek kisiasa Kenya kama kabisa. Dipo ni ma design ne maembe do dwar ni othu Rigathi Gachagua gi jothurgi mondo jothurgi Rigathi obedi ni the sympathize kode 2027. To ere kako dhi sympathize kode. Dipo ka ker nigi plan moro ni go chopo 2027 samoro dipo do dwar ni Gachagua ni obed jalopne.
to kosethuwe gi jopiny ma jok bedo gi sympathy ne to ka ji dhi mesa to koro chako wacho ni Gachagua ni tema biro jalopna jo central te dhi miye ombulu no. Mar ariyo wang' ma anenego mar Rigathi Gachagua mana maje dun Chal Owino be otemo wacho ka ni samoro embe nigi lek ng'ato nigi lek dogombo ni embe kuchopo 2027 to lemo ni embo lare to ma to aneno ni rach kode nikech en lweny moko nyal ka koro do chalo ng'ama dwa gore gi jotelo wetene ma gin gi Mount Kenya kanyo. Koro kupo ni mane angolo mantiere ni embo dwa no bed kingpin mochung' ker 2027 ato gi nonro na taneno ka kanyo to oyude moba. Kama wachni mogik katieko kodi. Wachna mogik nyalo ma kwayo oganda ma joluo ni gimoro ni joluo donjo sirikal to oyo mana kaka Odede wacho sirikal temo biro irwa. Ako oganda ni sama sirikal obiro irwa no we make use of the opportunity mondo wa benefit. Tadira makende waseneno ko oganda wa sasa magine sirikal kata mathis kata ken mana madnus mikeka to Kenya osebedo ga gi dongruok moro nikech kwe bedega. Koro ata kwajo thurwa ni nikech sirikal sani beto wachwa maber. Let's grasp the opportunity kik wadonje dhaw mamoko mago gendi mamoko go ka koro mar Mount Kenya ni wan oko ni bekan leaders oyudo ka wuwe weche go wan manya ne kaka ni tang'oma golo maber e sirikal mar Kenya kwanza ni mondo ger thurwa kaka awinjo Chal Owino wacho. Erokamano. Owino nyalo bedo ni oseyud thuondi midwa golo oko e sirikal kosepodi manyo gi elu kachiel kod wachni mogik. No, wach ichung'wa mar thuol no en very strong. And gima timore ni ging'eyo ni influence ma deputy president nyalo bedo go i community. And inyalo paro ne nitie joma ne nigi Uhuru mane support Uhuru mane odhi o support Azimio. Sama ne Kikuyu vote against Azimio gite ne giwuok e system. So ng'ato kaka ichung'wa gini ong'eyo ni ka Rigathi omedo bedo gi teko going forward to gibro bedo swept away. And the problem mantiere en ni ing'eni William kano odhi e sirkal no dhi gi jolang'o behind him. But sama ne Rigathi odhi e sirkal ne gidhi to Ruto all of them. Koro dwaro ni mondo okaw jo central o report to Ruto through him. Gi resist gidagi. Koro mane makelo that dispute. Nyiso ni going forward Rigathi nyaka bi koro man jo monyalo biro go e sirkal monyalo bagin go jogi nok jogi. Jogi they were one thing and jogi some of them are senior to him. Ichung'wa is young but osebet e parliament 3 times. Be oko face ga any opposition. Koro gi feel ni a junior person became their boss and that junior person who became their boss koro dwaro ni mondo gi report to the president through him. Apparently magugin the small differences mantiere. Mogik. Adwaro ni mondo joluo or learn sometimes to be humble and secretive. Well, there's a feeling ni ukonyo sirkal, wa sirkal nyocha podho, but kidwa gain from government beduru humble. No gimi wacho ni sirkal emo biro, sirkal duong, sirkal ok nya biro iru. Mano is a foul language. Mano ken language mar kisera. Kidwaro gimoro tiwuoyo maber. Kata nyiri wuonda. Kinyiso nyako ni kibiro to kiny bang' wik achiel ancha kawo mana loan bang' wik achiel ibro nindo kech. Okobiye. Okobiye. Kose nyaka saruoge makoro nyaka jisari. Okisari. Anyisa ni weche ber. Koro ibro neno kendi mbele kucho. So kata bada wan be awacho wabedru jombola. Wawek insist ni sirkal obiro irwa. Wa accept nwa dhi ir sirkal. And gimwanyalo yudo kuro emwaka wadhigo. Erokamano ahinya. Meshack Odede. Going forward teach. Dhi tire nade? Going forward. Jatend piny kod jalupne. Kachiel kod kata jogo mantiere sirkal. Gidong gigni adek kapod gintiere telo. Nikech noyiergi kuom thuolo mar higni 5. Higni 2 ero koro akiana wach na wayo osejogore gi lak. Higni 3 modong. Gidhi tiyo nade? Joyce, wawach gimoro ma samoro bro bedo very unpopular. Adwa ni jogo med gore mondo sirkal omed biro irwa.
going forward onengo gimed gore mondo sirikal omed biro irwa wanyalo differ go Owino on many things but gimoro achiel mwayiere ni e sechegi sirikal en achiel to ka nitie gima wanyalo yude sirikandno kaka jo kanyana to wayude uru kendo wayude sani mok warito ni nitie sirikal moro mabiro biro tok 2027 bo miyowago wayude sani okonywa sani ka nitiere jok ma anyalo wuoyo go sani en Mbadi Nyang' Gopio Wandai kik ukel wich kuot matindo tindo ma joluo ok ohero ni ubete sirikal to gima joluo oyude e betune sirikal bende onge mane mamiyo kagik e seche moko mag yiero ka to jowa wacho niya after all wang'iyo bedo maonge ang'o e sirikal te mamiyo koro Owino yware kodwa ni an biure sirikal to wawacho ni wabiro mang'e sirikal gima yude sirikal no timore nade onge koro Mbadi Nyang' kama intie kik ikuod wiwa Opio Wandai kik ikuod wiwa miwa wabed gi mor niya nitie gimiyudo ka jou nie sirikal to ka ok wayudo gino to jowa biro bedo gi paro machien ma nyowan go niya after all gima sirikal miyo ng'ato be onge after all wasebedo 60 years go ka waonge sirikal pok waneno konyo wachni mogik miwa uru sirikal wadwa neno sirikal e ground mane wach mogik Wandai gi Mbadi wadwa neno sirikal e ground erokamano ahinya Meshack Odede Ben Onyach kaachiel kod Chal Owino kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak otudore kod chal mar Kenya nyako Ramogi Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwatieko twak marwa akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Lydia Okeyo biro bedo katai e twaka e chenro mar mbako romo kik idhi mabor